Wuono rameny piny menyo sitima en seche mag odhiambo mathoth ji kawa dhi e udi. Waro ni koro sani nitiere gima liye jomoko nyalo bedo ni tiyo gi nyangile, jomoko tiyo gi taya mar chumi, jomoko bende tiyo gi ma iluongo ni oksitima kata kalabaka jomoko ne luonge, to jomoko bende tiyo gi taya manyasani, onyalo bedo mar sola kata mar sitima. Nyakwara Ramogi mae gima rameny piny menyo e midhiambo ma kawuono ni sitima nitiere gwenge ma Kaluo osekelo lokruok e yo machalo nade e yuto marwa kata dongo marwa. To ere kaka wanyalo tiyo gi teko ma wan godo mar jiwo yuto kata kelo lokruok mar uchumi marwa. Wan gi jalony injinia kata midusa Albert Uma, mae en jal ma bende oseyudo mich kotende koda kit kaka otimo nonro mare mong'ith e weche mag neno ni oganda ok otiyo atiya gi sitima kata teko aoyaye manyalo miyo gi keth gima ne nyalo konyogi seche mabiro. Sani adwani mondo mi abed kodi chakruok nyaka giko Nyakwara Ramogi bende kik iweya kenda nikech ma twak ma mulo ngimani e yo achiel kata machielo. Machiegni kendo wachako twak marwa. Injinia amosi ni oimore. Oimore George. Machiegni Ramogi TV kendo en thuolo mara ma koro ni arwaki ayanga ka koro in bende menywa ni to sitimbwa ni ler ma watiyo go ni gima waneno godo TV ma watimo godo welding ma samoro funde mag bao bende tiyo godo ka wiro masinde gi mondo mi bao oronyere maber bende watiyo gi sitima yo makare. Omiyo chak ki ifulo nyingi ka bende imiyo nonro mari kotene koda lony mari momiyo kawuono intiere Ramogi TV. Erokamano ahinya George. Ne joneno bende erokamano ahinya kuom kete e Ramogi. Iluonga ni Albert Uma mana kaka isewacho. An Nyakach. Nyakach ni Kisumu County. To kuom tiegruok mara an midusa but koro sani an gi lony e weche kaka jopiny nyalo kungo stima, teko mar stima. Se time koro sani machiegni higni 8 ka asome kage kacha mondo abed kod lony. Koro kod mano Nyakach kocha awacho ni ae dhot milongo ni Kadianga dhonam Sangurota. Erokamano ahinya. Erokamano. In gi lony kaka oganda nyalo kungo sitima. Sitima ji kawuoyo sitima to waneno weyni makalo e kor lwasi gi poles kata sigingi ma oketi marabora mane gi gima waluongo ni transformer kata mashinde ma miyo mach thedho kacha ande kendo kano mondo mi ochop ne yo makare. Okang'e ni kiwuoyo kuom sitima kata energy en gik mage ma ji owinjo bed ni keto e pachgi. En mana sitima mar waya ni kende koso kata mana samoro sola ma bende ji tiyo godo e kor gwenge? Stima ng'eni wawacho ni source kumoae. Koro nyalo bedo no kaka piny Kenya ka wan gi kambi miluongo ni Kenya Power. Koro Kenya Power ema usonwa stima. To ka okitigi Kenya Power nitiere jok ma bende nigi generator. Koro seche ma Kenya Power onge to generator be nyalo tiyo mondo konygi mar kelo teko stima. To nitie jok ma bende gin gitiyo mana gi solar. Koro solar nitie kiwango ka kiwango. Nitie matin ma biro sani ma ichulo yudo ka seche moko ichule odiochieng' kodiochieng'. Kaso nitiere bende joma bende odhi onyewa panels mang'eny kaluwore gi gima idwaro ni mondo teko mar stima midwaro mondo timni. Koro teko mar stima nyalo kaka Kenya Power, onyalo wa generator ama onyalo wa solar. To pod en mana teko cha midwaro. Koro source kumoae to koro luwore gi kama intie gi kiwango mari maybe ka ingi pesa mar nyiewo generator kata mar keto solar. Jowa ka wang'iyo ibiro yudo ka samoro kata kidonje ot kata bed mane buma to yudo ka jomoko loro gigi matiyo gi sitima sama gidhi kata mana e tich. Ayiwe nyithinde mudhe wacho ni okethonwa sitima. Usiko mana gi TV machakro kinyi nyaka odhiambo kata usiko mana gi pas chakro kinyi nyaka odhiambo. Un jok ma ka sitima nitie kata koro mane gimodwani mondo muchwego kata po ni gas nitie kata unyalo dhi moko jiko mondo chweg gi maka. Magi gin gik ma ji buoye ahinya. Kungo teko mar sitima tiende nang'o to ere kaka inyalo kunge ahinya to
ne jogo ma samoro nitiere kata mane gwenge mag reserve kata mane gwenge mag Kaluo kata mane i taonde ma bende gik mang'eny samoro ng'iewo matiyo gi teko sitima? Kungo teko sitima anyalo kete kiwango ariyo. Nitie miluongo ni conservation gi dho ngere. Koro conservation tiende ni mana kaka iwacho ni seche ma ok iti kode to ilore. Ama seche ma ok owinjore mondo onene kata oti kode tilore. Mano iluongo ni conservation. Koro anya chiwo ranyisi ni iyudo ka ng'ato nie une sitting room to bedroom taya weka kaliel. Koro nikech onge ng'ama tiyo kode kuno, kilore to mano iluongo ni conservation. Kasto nitiere kiwango machielo ma iluongo ni efficiency. Kod efficiency ni en gimitiyogo tiyo gi stima maromo nade. Otimo mana tich ma onego bed notimo cha, to teko stima motiyogo chalo nade. Chalo kaka taya mwatiyogo. Taya nitiere ma otiyo gi kiwango mar stima mang'eny. Machon iluongo ni incandescent kata fluorescent. Ne gitiyo gi teko mar stima mang'eny kata sani gitiyo gi teko mar stima mang'eny. Nimar teko mar stima magiywayo lokore liet. Koro liet ok wadwaro, wadwaro taya. Wadwaro ler. Ok wadwaro muro dendwa. Ok wadwaro muro dendwa. Koro technology masani iluongo ni LED. Yes. Koro golo mano. Koro liet ya koro onge. Tiene teko stima moywayo dhi mana golo taya. Kata golo ler. Koro mano efficiency. Pod wagolo mana taya cha. To koro teko stima motiyogo tin kabisa. Koro jopiny kata joma nie gwenge dala kocha iyudo ka ing'eni stima oternegi through gimiluongo ni last mile connectivity ni. Koro iyudo ka ginyiewo stima to nitie pesa moro ming'ado ma ochalo kaka loan ma sirikal omiyogi. Ok en stima mochiw nono. Koro iyudo ka inyiewo stima Nairobi ka to gi samoro ng'ama onyiewe dala mobedo connected through last mile. Ng'ama ok ochulo pesa 15,000 moro en ga 15,000 kata seche moko 20 gi moro. Ichulo mondo eka kelni stima. Ka ok ichule to seche minyiewo stima to ing'ado units mano onego bed ni yudo, koro iyudo mathin. Koro onego bed ni matin miyudo ni itiyo kode maber. Koro ka gidhi nyiewo taya magiliel ge ot to ginyiewo gimiluongo ni LED. Gidhi ni ging'iyo ni bei. Machon cha matiyo gi teko stima mang'eny cha en beche thin. To matiyo gi teko stima matin en beche koro bet ni malo matin, mana matin. Wach mar mia no. Ka mar 150 nitie to kia ni mar 100 ni dhi samoro dhi ywane teko stima mamiyo odok ng'iew stima mapiyo piyo. Kamano. Nikech koro ibiro yudo ka wacho to stima manyo ka nyiewe ka to orumo piyo nade. Nikech ni dhi nyiewo taya ma ywayo teko mar stima mang'eny to nitie teche manyasani matiyo gi teko stima matin kabisa. Koro kapok ing'iyo bei to kuong ipenje ni to taya madwa nyiewo ni otiyo gi teko stima maromo nade. To kata joma ni town ka iyudo ka wan gi fridge, ot samoro inyiewe fridge nitiere kanyo. Namba 1 kapok inyiewo fridge ni ng'ini otiyo gi teko stima maromo nade. Ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo? Sani sirikal nigi chenro moro miluongo ni appliance labeling program. Koro kaka fridge. Kidhi supermarket sani kata duka tibrodo ka uket sticker moro e fridge no. Sticker no omuon gi moro. Omuon. To en gi logo mar jo EPRA. Koro EPRA en regulator. En ong'iyo ni Kenya Power tiyo nang'o to joma moko gitiyo nang'o KenGen gini. En ochalo kaka ogaye, ochalo kaka en ogaye. Otemo gayo to jogi ang'o momiyo gidwa ng'awo gini malo. Gitake care of interest mar jopiny. Mar jopiny. Koro giketo sticker ni. Sticker ni nigi stars. Sulwe moko. Sulwe. Koro kaka star. Yes. Koro kidwa nyiewo fridge to kuong ing'e to ben gi sticker no. Koonge go to mano sirikal ok opuodho giminyiewo no namba 1. Kech ng'eni nitiere counterfeit be madonjo e piny kae ka okoluwo yo makare. Johand mudho. Koro kidhi nyiewo maonge sticker no namba 1 ng'eni ok inyiewo gi man kare. Namba 2 sticker no kiyudo ng'eni en gi stars adi. Nitie man gi star 1, sulu 1, nitie man gi sulu 2,
brodo man gi sulwe adek. Koro kaka sulwe medo bedo mang'eny e kaka omedo bedo maber, e kaka omedo tiyo gi stima matin. Koro mano jopiny onego bed nong'eyo. Kasto taya asewacho ni koro LED cha. Alright. Koro ng'iyo no tiyo gi teko stima maromo nade. Iwacho wach moro kama koro penje kila e penjo machielo ni samoro ng'at moterni sitima e dala kucho ma chulo pesa moro michulo cha. Yudo ka ing'ade pesa ka samoro en owuon ok noketo koke ni bro ng'ada pesa nikech sirikal dwa dwoko pesa mane gimiyi godo sitima kani paro no miyi nono. Ere kaka ma endi samoro nyalo thiro, nyalo goyo chuny ng'ato mondo kik odongre e weche mag tiyo gi stima ni mar konyo ahinya kata koteno gi jok ma dwa tiyo gi stima e yore mag jiwo yuto magi kata tijegi. Kimong'eyo ni stima to kodonje gweng' to kelo dongruok. Koro kwanyal discourage jopiny kata go chunygi ni kik gi apply mondo stima obi. To gima nyaka ging'e ni stima ni ka sirikal okelo nigo, sirikal nitie pesa motiyogo mondo stima ni ochopni. Koro samoro gikawo loan. Koro nitiere ga pesa nyaka gikawo. Koro in kosechoponi nyaka koro iti kode maber. Emomiyo nyaka koro ji wabed kod ng'eyo ni stima ni ok wayude nono, koro ber kwa tiyo kode maber. Koro bed ni in gi wandi moro mitimo, in gi duka ni moro, kisetieko kata seche ma yaw dirisni mondo ler mar chieng' odonji maber. Ka ler donjo maber onge tiende yawo taya. Koro yawo mana taya ka ineno ka mudho nitie. Joma moko be jo welding samoro se weng'o to in iweya weya mashin ringa. Ng'eni mashin seche moro ringo ywa stima. Koro jopiny obed kod ng'eyo ni ti mana gi gik matiyo gi teko stima obed mana on seche ma onego bed ni itiyo kodgi. Ka ok iti kodgi to ketgi mondo simgi socket mondo kik gi ywa stima. Okay. Ka endi we achaka penjo machielo Midusa ni iyudo ka nitiere gik moko mothedhi kata molos jua kali kanyalo luongo kamano. Ang'eni jua kali mathoth samoro tiyo gi sitima. To nitiere gik moko bende olos jua kali ma tiyo gi teko sitima. Anyalo mi kuom ranyisi kaka amplifier mag thum. Samoro nitiere molos gola kuom sampli mag radio moko ma samoro nosekethore. To fundi moro ochomogi kata inverter ma golo sola. Iyudo ka koro inverter ni endi okete to en inverter ma kiketo kata ka en gi panel maduong'. To koro iyudo ka mondo stima okonyi en kendo ywa sitima kata ywa teko ma uwinjo bed ni lokore ni sitima ni endi ma kelni midhiero. Ere kaka wanyalo konyo ma mondo be jopiny ong'e gik ma ka gitiyo godo to nyalo miyo stima kethore negi ma ok gikonyre kaka ne gidwani mondo gikonyre. Ok ing'e ni gik ma jopiny tiyogo, gimoro amora mashin moro amora ma itiyogo nitiere gimiluongo ni standard. Nitiere kaka onego bed ni ilose, kaka onego bed ni tiyo kode. Koro of course nitie jua kali ma ong'eyo kaka chomo gik moko gol ma oket kama. Ka ok oluwo standard mowinjore to ng'e ni mano gima namba achiel en a safety issue, tiende ni en gima nyalo kelo hinyruok kata tho mar ng'ato. Koro gik mitimo atima ka ok oluw yo makare moketi ok ber. Koro jopiny otem mondo oluw aluwa yo maber, gitem mondo gidhi adhiya kata ka en amplifier no ting'e mana fundi motiegore maber manyalo lose kata manyalo timo ni gima onego bed ni timo. To ng'at ma biro kawo akawa gimoro ka chagi ka to timo kama, ng'e ni iketo ngimani bende hatari seche ma itiyo gik ma kamano. Koro jopiny nyaka koro tem mondo omany ong'e ni mashin moro amora mitiyogo nitiere kaka manufacturer kata kuonde milose chik moketi ni itiyo kode kama. Kata kokethore to itimo kama. Sama ong'iewo sitima samoro ma nyalo bedo ni ok en penjo mari achiel kachiel ni wanyalo penjo kata jo EPRA kata jo Kenya Power to kaka ng'at ma bende nono ing'iyo nonro kuom gik ma itiyo godo matenore gi teko gi. Wanyalo penjo ni ang'o momiyo samoro ng'ato kong'iewo kata mana token to osuru ni malo machiegni dwa loyo kata mana pesa ma koro idhi lialgo. Ma ang'o momiyo timore kisetimo nonro mari ke jowa dwa ng'eyo ma? Osuru ing'eni osuru ka seche minyiewo stima nitiere components kanyo endo, nitiere gik mang'eny, nitiere fuel cost levy, nitiere EPRA levy, osuru mang'eny kaka isewache no. To
aparo ni nyocha ne sirikal no kelo no review tariffs kiwango mar Kaluo kaka ng'ato tiyo gi stima moduoko bei piny to gin gik ma iloso to chike gi ikalo gi wabunge magwa ok ni gin gik mwayudore ayuda kamano koro aparo ni jopiny bende onego ket ne jotendgi jotendgi penjo motegno ni ang'o momiyo giweyo osuru bedo mang'eny e teko mag stima mag nyiewo nikech gin gik ma ok wachiwa to wayudogi iyudo kiterogi e parliament gibedo discussed kasto gibedo passed koro jotendwa ong'iyane mano ni ang'o ma ginyalo timo mondo levies ma ok ni kare mondo gol oko aparo ni mano bro konyo to of course sirikal bende temo timo mana kaka isewacho ni ok awuo lo sirikal but gitemo ni nyicha giseduoko ni wata malo japiny 15 to negi promise negi chiwo geno ni dweche 3 mag higa mokwongo masano sekalo ne gidhi chak giduoke piny kendo pok waneno kama notimore wang'eyo ni wane msimu mar siasa koro wakia ni obro timore kata ok obi timore but one stakeholders mane sector mar stima wan wadwaro mana gik ma sustainable gik ma ok wang'e ni kiny kata ne dhi go ombulu dwe mar 8 to wang'eyo ni higni mabiro mang'eny go en gima nyalo dhi kabisa koro aparo ni jopiny oket jotendgi accountable to sirikal bende kata ka gikelo fuong'ruok to gikel fuong'ruok mabro dak aming'a ok gima gitimo nikech koro nitiere weche moko ma kage kacha mana kaka wacho pod wabro bedo gi twak moro machielo gi jatelo mochung' ne weche mag tudo sitima miluongo ni infrastructure mbele kae ka wadhi mbele kata kamano gie sani adwa ni mondo mi ilieknwa tinde kidhi e kor gwengewa mathoth nitiere sola gi ichiwo gi kembe mopogore opogore ma samoro ji donje nikech sitima mokwongo nyalo bet ni pok ochopo e kuonde ma gintie kata biro ma sitima biro to